Erokamano Alia Beach kowuok kaunti ma Homa Bay ikawo dhi nyime ni jokanyo sekta mopogore opogore mag ohala kaunti ma Busia dwaro mondo telo mar kaunti ma Busia mondo owuog oko kendo twak ewi kuo mar niang' makoro omedore e alworano en gino ma osemiyo weg kembe marego niang' dwaro mondo gilor kochopo dwe mar achiel higa manyien. Cleophas Oloch nigi ler mathoth. Kuo mar niang' osemedore e kaunti ma Busia, kamano en ywak maduong' mar jopur niang' e kaunti ni. Kaunti ma Busia ni kod kembe ariyo mag rego sukari, kama oting'o West Kenya kod Busia Sugar Industry. Jopur mohewo 70,000 opidho niang' e kaunti ni. Jakom mar riwruog jotimo ohala kod weg kembe kaunti ma Busia, Silvanus Abongu, mane oloso romo manokelo kanyakla jo bodaboda e kaunti no, okwayo gavana ma Busia Paul Otuoma mondo donjre e wachno, ma owacho ni kao korang' malong'o to nyalo rocho uchumi mar kaunti. Na tutachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia. Nilikuwa nimeambia governor zamani mwaka jana, let's do what we call a sugarcane policy anchored on the national policy as a county, or just a food policy or an agricultural policy. Kaluwore gi jakom mar jobodaboda e kaunti ma Busia Boniface Okumu, owacho ni ka kembego marego sukari sani olor, biro bedo mapek ne ji mathoth ma sani ondiki e kembego, ka kwan ji duto mondiki romo 3,000. Kembegi osekonyo e duoko piny dhier e kaunti ma Busia. And the only factory we have ni bodaboda, but we have the additional only 2 factories, and that is Busia Sugar and Ole Pito. Agriculture is a devolved function. And sometimes tukipewa an opportunity kama hii ya kuzungumuza, we try to raise those issues not because we are protecting the owners of those institutions, but we are protecting the employment opportunities. Kama chielo gai mar jobodaboda e piny Kenya mangima Kevin Badi, olieko ni kuono nyalo bedo ni timo gi kembe mawuok oko mar Busia, kendo nego rum mapiyo kendo re sekta masani ikongwa konga. Maneno ya wizi wa miwa, si ndio? Wizi ya miwa siika hapa. Poaching, wanakata miwa zenyu kama hazijakomaa, mnapata kwamba hampati mavuno mazao ya kutosha. Mtu anauza miwa ambayo haijakomaa. Tafadhali. Na kufanya viwanda zingine zikose biashara. Kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia. Weche gibiro mana jumbe adek toka weg kembe magrego sukari buogo chungo chenro magi kochopo dwe mar achiel higa manyien kaluwore gi kuo mar niang'. It is definitely in the next 3-4 months we may not be seeing again millers milling sugarcane. Between January, probably December, January, factories will be closed down. Cleophas Oloch, Ramogi TV.